Machiegni nya Ramogi wantiere kod mathoth moikoni nyalo tudri kodwa e lewa duto mag tudruok ma oyaw ka inyisowa pachi weche mopogore opogore ma obiro bedo ka wakelo nigi e lak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako, jotelo mawuok e kauntis 7 ma oganda jomasawa odakie wuok oko mar chung' kod jalup jatend piny Komb Kindiki kaluwore gi dwaro mar duond bura mar ODM mondo migi lemo mar jalup jatend piny e yiero maduong' mar higa mar 2027. E winjruok margi kod UDA, man kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo wacho ni Kindiki ema oromo kod lemo mar jalup jatend piny tok yiero mar higa mar 2027 bang' nyiso chia, lony kod mbi madwarore lemo makamano nyaka ne gwele higa mar 2024. Au kama pek mar siasa nenore kama ochomo dala sirikal mar manywanda mar ODM kod UDA bang' jotelo mawuok e kauntis 7 ma oganda jomasawa odakie dhienyore e lela kendo wacho ni kom jalup jatend piny e yiero mar 2027 nyaka dong' ne oganda jomasawa kokalo kuom jalup jatend piny Professor Kindiki. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job now and even in the future. That's our position, which we have proposed to the Kenyans. Jotelogo onyiso ODM mosebedo ka muonyo lawne Komb Kindiki nigi paro moleo nikech Kindiki ema dhi teno jatend piny William Ruto nyaka tok yiero mar 2027. Professor Kindiki is and remains most competent and we dare say most qualified. He's very qualified and a deserving person to hold the position of Deputy President today, tomorrow and even beyond August 2027. E twak margi kod jofwamb weche kaunti ma Kiambu, jotelogo wacho ni Professor Kithure Kindiki osenyiso kido kod lony madwarore e lemo mar jalup jatend piny kuom thuolo mosebede komno omiyo onge tiende timo lokrok e kom makamano. Through his unwavering loyalty to the President and the people of Kenya, dedication to duty, diligence and pursuit of national unity, Professor Kindiki has vindicated our position in 2024 when we identified him as the most suitable leader for nomination and appointment as the country's second in command. Jotelogo ojiwo Kindiki mondo dhi nyime kod konyo Ruto riwo jo Kenya kendo tero dongruok e tunge Kenya duto ka gisingo mar chung' kode nyaka giko kaka oganda. We insist that in Professor Kindiki, the Deputy President's position found not only the right man, but very qualified and befitting that office, and also equally very competent and a very humble leader. As the adage goes, if it is not broken, do not fix. E kom machielo, jotelogo osingo madhi nyime kod goyo debe ne yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar 2 ka bende gisiro lwedo sirikal mar manywanda kuom nyayo kwe kaachiel kod twelo chenro mag dongruok ne jo Kenya duto maromre. Our support for President Ruto is unequivocal. We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket with Professor Kithure Kindiki as his running mate. Ahead of the general elections, we welcome structured and inclusive deliberations with our brothers and sisters from ODM and all other like-minded political comrades and parties. Ywaruok ewi jal madhi teno Ruto e yiero maduong' mabiro nenore ka madhi bedo ohinga mokwongo madhi pimo teko mar osiepe kind ODM kod UDA motelo ne yiero mar 2027. E kindeni ma duond bura mar ODM gawo kom jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki e yiero maduong' mabiro e bwo winjruok margi kod UDA, jotelo mawuok e gwanda jomasawa oramo ni Kindiki tiyo nyaka nowe. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.